mane kama oganda mathoth nitiere. Mokwongo seyo moko osebed ka ichiwo, iwacho ni ber loko kata kongo apeyni mopogore opogore onego bed ni itime e yo machal nade achiel kachiel. Sani kapok wadhi kata mondo orang kamachielo, nitiere duol modern mowinj ka duond Seneta ma Kisumu, mano Profesa Tomo Jienda, kano loso kotenore kod okenge monego bed ni kawo otimo limbe ne jok manoyudo hinyruok go odiochieng' manyoro. Wanya winja ne kanyo e kaunti ma Kisumu kata bang' waduogo dhi mbele. Koro wabiro kuyo, wabiro neno gi, ne wabiro okinyi mondo wagone gi mos be kaka ofis mar Senate gi jo Kisumu. Koro atimo erokamano, joma nitie ka ibiro thiedhi pod gidhi mbele gi thieth kendo they are in the best hands. Wan obiro weyo 100,000 mondo ng'ine gigo weche mag ngima mag dak matindo tindo. To ang'e ni nitiere komiti mabiro ng'iyo weche mag ik ma joma nindo. Number 2, weche mag expenses kana mag pesa ni ibiro chul mag thieth ka gisechango. Nitie ma pod dhi e theatre, nitie mibiro ketne chuma, nitie moko manohinyore ma pod dhi mbele gi management. Koro erokamano daktari, utimo maber, utogi maber, and we are happy as a community. Roundabout mamalo kama ne accident otimore ok ber, nyaka lose kendo nasendiko barua kendo ang'eyo maber ni jo Kenya nosebiro timo survey mondo ong'e kaka inyalo los ndarano. Ok en mokwongo, ok okelo accident mokwongo. My accident mar adek mosetimore e yo ndarano. The structure ging'eny. Koro mano ibiro losi kendo wawacho ni Kenya gi Ministry of Roads nyaka walos ndarano ero